wan gi tatu bora za mwaka. Tatu bora za mwaka omera ji osewacho mang'eny. Gino midna kaka wan joma omidnegi, omidna by the way, kendo ka Jeff Unyatanga kama koro nyaka gol parodi moro achiel, ang' ni yier na achiel mar mwaka moro, nyaka gol mana ka. Ji wacho gini mopogore opogore Jeff, to imbe kik iwuonda ni pok ineno gigi. Asana. In iwinjo nang'o? Na konge no kaka pok wachiro gimi winjo, konge wachi mari about tatu bora za mwaka. Tatu bora za mwaka. Ber kosoraj. No. Answer. No. Ami answer. Yani tinde kiadho luoje. Wacha ni agikore icho yawa. Okay. Poka wacho. Poka wacho. So. Yeah. Well, give me my time. Ne Jeff kona ni ami duoko. Dige wan kod. Ami time. Isetieko. Koro mi time. No question. No question. No question. Kel. Jeff Unyatanga kaka producer manyalo winjo thum. Tatu bora za mwaka. Gibecho ni koso giricho ni. It was not as expected. Negi expect gimoro majo. Yeah. Ingani nitie jomoko manyocho se suggest nyaka ni endo duogo gine kae. Mowacho ni bwana gini de Jeff ogolo bwana Unyatanga. Kaka jopiny wachen. De kelnagi. Ato dagolo gima. Watieko wach. Watieko. No, pokitieko. Anyera nikech ang'ama onyuol kamo. Ok nang'o? Winje kanyo. To Jeff, pok waneni kiwuok e mbui kaka Enda is your friend mabende isetimo godo project. Wood Phoebe is your father mabende isebedo kipaka ahinya kaka Wood Phoebe en Bazu. Wende gibise bire mbui mi kawa page ni moro mi wacho ni congratulations Bazu for that glorious work. Prince Enda, big up bro, you are doing better. Thank you by the way for the question. You congratulated a good work. Kono makane bado waka no kinyal congratulate. Idhi maber by the way. You congratulate a good work ka? Asetieko. Very good. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakaramogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Pod wan kaendi boma ma Kisumu mabende koro wasegwarende almost watieko nus dwe ka wana kaendi watim analysis mabende nie koro gwenge. Wang'iyo ni to gweng'wa chang'o kanyo no endo. Kawuono kaka neno ni Nyakaramogi pod wan kaendi Utawala studio mabende otelnegi gi Jeff Unyatanga mabende jidendo kacha ni The Magic Touch. Nitie gik mang'eny mosewachore about tatu bora
za mwaka mabende ji sani koro loko nitie jok mawache ni bora 3 tie jok mawache ni 3 boring. Koro kawuono ka ende wan gi Jeff Wuonyatanga mabende osetimo project moro kacha cha endo ne Janabi. Wadwa winjane ni to en ere kaka wache, en ere kaka nene, onene nang'o iwinjo mondo miembo konwa view mare. In kaka janeno, in isewacho mari, but koro wadwa chako wuotho kuom ng'at achiel kachiel. Wachako gi producer Jeff Wuonyatanga, to wabiro chako yudo Wuonyandare, to be wawinje Pius Omudho to Superbag to wacho nang'o. Medbedo koda nyaka watieki pod iluonganu mari Nasho mari chieno jamone mbala chieni mineno mbele ming'o ming'ondo boka kata inyalo wachonu mari dhako ngudi nigi chake kore kubnere to pod chwako sitirugi med kete mana ka endi iluongo ni LTN kuma mopande nyenyo ang'oa elela. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Nyakoramogi wadonjo kaendi nyalo neno kanyo ndike ni Utawala Studios. Ja kamera ginene maler Utawala Studios. Entie kaka wache kanyo Jeff iwacho ka gichana. Ine me wache koso bachanga by the way. No wache ka kanyo. En nyaka mawacha. Tang'o mi uno ku trust duondu nikech kata bariki weche nyime. Bariki was nyiri manyaka wach gini. Okojo ni Jeff, Utawala Studios. Ang'o mi nyiri muka? Mane winjo ka chala nade miwacho. Jeff konge ka uthuolo ni mozi jopiny wasedonjo ka endi mozi jopiny kacha cha endo jo kamera ne ka tiu tich maler sana gin gi stand motegno mozi jopiny mozo jopiny mafans wetu wote na salimu kanya ni sawa Kiswahili baba. Kiswahili anga very cautious ki Kiswahili. Okadona dog. Okadona yanjo thurua. Ito tanga to kaneru inyalo dhi maber. So na wasalimu nyote na mimi naendelea salama. Hapo mosa ji. Pori sawa. Karibu kwenye show. Nyakoramogi mani iluongo ni Jeff Wuonyatanga wuoyi mabende is so humble iluongo ni down to earth. Ko wuoyo to kinyang'e kata ni ati osetimo ne Inda project. Ochalo mana ng'ama bende upcoming producer to bena ena sawa. Jeff gimokelo waka kata mokela adwa wuoyo e behalf mar jopiny kaka giwache jopiny ora an ng'ena tiyo ne jopiny an chutho to gik matimore gi ok dagombo mondo apenj kata gima timore nikech mano gir ng'ato, mano business mar ng'ato. Ini jopiny mori jopiny wan gi 3 bora za mwaka. 3 bora za mwaka mera ji osewacho mang'eny. Gino medna kaka wan jomo mednegi omedna by the way kendo ka Jeff Wuonyatanga kama koro nyaka gol parodi moro achiel ang ni yer na achiel mar mwaka moro nyaka gol manaka. Ji wacho gini mopogore Jeff to imbe kiki wuonda ni pok neno gigi. Asana. Ini winjo nang'o? Na konge no kaka pok wacho gi miwinjo konge wachi mari about 3 bora za mwaka. 3 bora za mwaka. By the way, first I would like to congratulate Prince Inda and the executive producer Wood Phoebe when walifanya the project ya 3 bora za mwaka. You know, ile ni live recording and as a producer the hardest one of the hardest job tunakuanga nazo ni kufanya one get remote sir yo live recording. Pale kufanya live recording inataka tuseme experience mingi sana. Juu pale sio kama hii yetu, so there's a difference, not that much. Sisi unajua tunafanya kiwacho ni ati ni inataka experience mingi sana.
Nyiso ni podi kono Wood Phoebe ni experience pod onge go. Pok awacho kanyo. Pok achopo kanyo. Aeleza ni gima live recording en. Awacho kama. Live recording ok inyal compare gi track record. Let's say digital recording. We involve a lot of computers in our current recordings and a lot of technologies, but live recording, everything is analog. So unapata pale kila kitu una record na ingia kwa channel yake through mixer au niseme through console na ingia pale kwa system ndio arrange kila kitu yule na kanyo. So it's mostly to it analog recording. Rumba gibenga record na Analog recording style, yeah. Pok jo pinyo complain winjo makagemet John Junior goe la mana live kamano mundi makangoe amaki bwana okebodhi skoro my opinion on tatu bora za mwaka aparo ni mane ma jopiny gombo winjo maduong. Exactly. Tatu bora za mwaka ber kozoraj. No. Answer. No. Ami answer. Yani tinde kiadho luoje. Wacha ni agikore icho yawa. Okay. Poka wacho. So. Jeff, yawa. Wewe give me my time. Ne Jeff kona ni ami duoko. Dige one kona. Ami time. Isitieko. Koro mi time. One question. No question. One question. Kel. Jeff Wanyatanga kaka producer manyalo winjo thum. Tatu bora za mwaka. Gibecho ni koso giricho ni. Penyo na toraj. Okay. Penyo barsawa anga duoke. Wami restructure miya question ndi minyalo duoko. Penyo mi penja makaka winje. Mawinjo kipenja ni awinje nade. Donge. Okay. Ok ni gibeyo ni kata giricho. Mana di ya yenya. Mano tiketa ikona baba. But yeah. So tatu bora za mwaka ya Prince Indah as produced by unajua imekuwa produced na sio producer mmoja actually. They were around 3 producers headed by Wood Phoebe, which means the idea zote kila kitu imefanywa pale sio ni Wood Phoebe pekee amefanya. Kuna huyu ameleta inafanywa hivi, huyu ameleta imefanywa hivi. So Wood Phoebe oversees everything yenye imefanywa pale. So like huyu ameleta alafu hasa mmeleta kwa detail. Yeah. Ni mai mukelo sasa waunganisha kimara mara wamejo penye. One Jathum. Before tuende kwa Jathum, producer Wood Phoebe kose take everything as the overseer producer. Mwinjo kagino met as a producer. Kisa lo so thum mwinjo ka thum met. Yoro ne jatendi main Jathum. Namondiki boss ni. Kele matek baba. Tudo ya. Inki golo ne ruji chongo. Donga ruji chongo boss. Yeah, true. So the producer kose winjo thum. Mo kose lo so thum. Mo winjo ka fine. Okora ora. Mo winjo ka ber. Toro ne one thum. Jathum bedo gi thumbe. Obedo gi thumbe piny. Ni tulifanya hii project. Nishamaliza sikia. Jathum bedo gi thum piny. Owinjo thumbe. Ko winjo ka rach. Tore ba onisen jatelo. Chogo ngane kanyo gol nago. Ket na ngane. To waya nama ongenya ahinya. Dok nago. To nitiere ni moko luo nago. Kaka waloso anglaka. Yuda. To ko winjo ka ber. To wacho ni engineer iro kamano ber. Madso. Mano komore. Yuda. Soda to se chule. That's by the way, but Yuda. So producer oloso thum winjo ka thum ber oro ne won thum. Won thum winjo thum karach oduok ne engineer olos thum kako dwaro. Yuda. Maro de madwok chien ma ongeza. Awinjo kiketo manto okadwa golna. Lutu no Inena. But ko winjo ka thum mit kaka won thum. Okabe to miye ngawa jopiny.
ma en ma fans magi iyuda nyaka sani koro wuon thum kuwinjo ka thumbe fine mawacho ni ma to jothum nyalo chamo jopiny nyalo chamo to omiyo jopiny jopiny kuwinjo ka thum mit gibiro miyo thumno nyaka loka iyuda pok ta winjo marach mari but thum you know reason nasema hivi zile tatu bora zimepitia watu wengi yani koro jopiny imekuwa, let me say, imekuwa a shock or a U-turn. I don't even know iweka, but it was not as expected. Nagi expecting more major. Yeah. We got to watch a dog. So let me explain to you. Whatever the guys tried to do, the Inda and the team, was a recreation of something, some new texture. Let me say it like that. New touch. Naweza sema no, so it's not that new. Ukisikia the songs, nimesikia the 3 tracks, ni kitu kama I can feel some Lingala in it, and at the same time I can feel some you know, the benga, some old touch. So the fusion, what I can say, sijui jopiny, our fans, they expected something maybe higher or something more on point. Yeah. I'm trying to play with my words very, very keenly. Yeah. I don't want to use them. Any play you word makuro gikama out. Kechisi kumani jopiny gine akena kete nango. Watch give me do a watch. Awacho kama. Don't ema wacho ni abaya. Ibagi ngeni ibaga in. Koro wawe jopiny inti winjo gina. Yeah. Koro we jopiny do wacho. Omari okenga ber. Idwaro ni awinji kamidhi kod. Okacho wacho ni ya. Oyawa mum kod arido na. Ini winjo gina. An Jefunya Tanga. Ingeni nitie jomoko manyocho se suggest nyaka ni endo duogo gine kae. Mo wacho ni bwana gini de Jefu golo bwana Wunya Tanga. Koro odo winjo Wunya Tanga no. Ka Wunya Tanga koro wacho ni atigi go bene to kik ng'ato chak pek dhoge oko kanyo. Nigi go comment. Kikata na mogo but sawa winje. Kaka jopiny wacho de kelnagi. Ato dagolo gi ma. Watieko wach. Watieko. No, pokitieko. Anyera nikech agamo nyuol kamo. Ok nango. Nikech anto an Jefunya Tanga. Itiyo ne jopiny. The magic touch. Ata tiyo ne jopiny. But winji before itine jopiny nyaka ing'eni nitiere one project. Ang' ne miye gi modwaro. And then you have to understand some of our artists. Some of our artists who are inafika mahali uwezi mu advice ukiambia you have this idea, what if tuifanya hivi, then maybe mwingine za feel like the idea maengo iloro ne, so you see ama mwingine pia anaweza kukuturn to down, no we wacha hiyo nataka hivi kama uwezi fanya tuende kwa nani tutaifanya, so you see so hiyo ndio most of the problem tunapata sisi kama producer, unafanya unajaribu advice mtu, he has a good idea but the approach inaweza kuwa inaumiza the idea. So hapo mimi siwezi blame producer. Wood Phoebe, I know him, a very good musician in the first place and a highly talented producer in Ohangla music industry. Na unajua Wood Phoebe is the one of the top producers when wame introduced the modern Ohangla. You see. And in fact he's the producer who introduced the modern Ohangla, the current beat we are using. So hiyo ni credits zake tuwezi mnyang'anya. Nitie kumanya lochopo menge japuonj miwacho ni bwana gini kura gini anasene no kata mana mathematics manyathi owuok bwana mano kwano waduodo getho. So this is it. Anto de 300 bora ma wuon tatu bora winja
giparo man go, you know, I remember pale nyuma tulifanya interview nikwambia niliambiwa the idea and we tried discussing 1 2 3 ni tu unfortunately sikupata chance ya kufanya to be one of the producers kwa Tatu Bora ne pengo enda oko ni not live no kwa pengo actually we were all in with the idea and two mimi sikupata opportunity. You know, ukishapata opportunity pale ndio utatoa ideas zako uweke pale uyasikie yako uyasikie pia toe yao usikie then you come up with the final decision. So mimi na ideas zangu za kufanya Tatu Bora mimi nilibaki nazo. Zilikuwa za jaba. Sikuambia mtu mimi nilibaki nazo. No kikono kataenda? No kanyisa. Nonyisa idea gimodwa timo. But kan kaka nanyalo timo gi. Ata no kawacho ne kechpok na yuda chance no. Yeah. Koro dabedi maybe things zingekuwa different kidogo. Ngeno apoyo tin to gorude. Koro kawuono kopo no mi opportunity. Ja kamera mara ariyo nendo nade. Wewe ninde tich. Kopo ni ati omi opportunity kawuono. Indo gochoni. Kakuwuoyo cha. Onyatanga. Chionade. Adwa no thumbe kaka jopiny wacho. What is your take? Sane kaka jopiny wacho is obviously going back to like the Akina Nyajaduong version. Mani gima jopiny wacho as per now. Koro if we have to redo, in case we have to redo them, we go back to the Nyajaduong fashion. Yeah. Yeah. Remember some of the projects in Imetoloko Tatu Bora, I even have a project, the Kamanene song. Kamanene. The project is here. And yeah, so. But nitire Kamanene moro monolik, mabende jopiny nohero sana. Akia ni dobed ni etinen mari koso nogol Kamanene gi studios mang'eny. No, ilikuwa hiyo. Kikipenja aka thum nolik nikech anto to moro mane won to koro kanyo dong wase so ni sechichi ni ok gimi kore wacho ni we ge or mara ne mondo gibi kompe actually zilitoka kitambo sana ok ni oro mondo ariyo gore ngi zilitoka with Nyajaduong yeah mando thum to naoro mane won to koro samoro won thum oro no siepne to siepne no siepe inda ne kanye gimada mi uto kora yoda we mi usampo so actually ingaka thum bedo ga leaked studio anabroro ni thum kaka won thum but imbe ingo sepi moro me trust angne mi thum ni ba winja thum no kikimi ngado mana pod sample osiepi no embe na go siep ne moro ga so the song travels ko yudo kama baba o Mario golo moro manyeni ka kikimi ngato ma ingeni ngane mo miano miye so inaenda hivyo that's how song inakuwa leaked huyu kwanza kunakuwa na mtu mmoja mjinga mwenye utampea song alafu atakimbia nayo social media. Unasitasema mwenye Manti anyo TikTok. No. TikTok afanya hivyo. So sikia hivi. TikTok asemari ngoga. Wenji. Idwa hivi. Tanto kalwa nangi tera kai. Wenja. So this kutakuwa na mtu mmoja mwenye ataweka hii song public. Akiambiwa usiweke public. Yeah. Unanipata. Huyu ndiye atakuwa ame-leak song na itakuwa imetambaa. Hata gimoso chope internet. No se chope na jopiny. Ene mar jopiny. Kaditi mango okinya goli kuom jopiny. So hiyo ndio song inakuwa leaked. Ngenge jomoko pani kata Tatu Bora gi ine madino mige. To ka jomoko chichi ni leak wende enda koro wacho ni chaki leak kendo. No. Yose penjore gik mang'eny. Kineno wachopo ka bwana mwa ya Nairobi mwa donjo kadogo ka kabudu tarika almost 15 to wanaka. 13th. Wanaka. Onge masakatare. Nyakore mogi hapa ni winjo maber kabisa. Iwinjo kaka Jeff Onyatanga wacho kanyo no endo. Imbende inyalo winje kanyo. To Jeff pokwa ni kiwuok e mbui kaka enda is your friend mabendi setimo godo project Wood Phoebe is your father mabende isebedo kipaka ahinya kaka Wood Phoebe and Bazu. Wende gibise bire mbui mi kawa page ni moro mi wacho ni congratulations Bazu for that glorious work. Prince Enda, big up bro, you are doing better.
Thank you, by the way, for the question. You congratulated a good work. Eh? Oh, koro makane bado wake no kinyal congratulate. Idhi maber, by the way. Oh. You congratulate a good worker, ka? Asetieko. Very good. You cannot traffic to congratulate. Check the name go parody. Yeah. Here ni parody. By year na chiel, by the way. Majio ero chani man. Wadwa ni koro wago moro maler. Mane maji temo wacha ni mano to bere. Eh kanyi parody. Akoni rembo. Gorembo. Huh? Gorembo parody. Walos waya. Los na waya chiel. Jopinyo ne. Ichuna luf pradek. Awajo ka mondi kiku. Wadwa ni watim ne ya. Inji. Mar parody no. Mar Prince. Mar Prince Inda. Nikech kind of project na. Ambado na yudi gimoro. Ipada 30. Deal kozoko deal mondi wachake kan. Adwa kuni kaka donjo deal. Prince Inda. Iluongo ni Evans is a personal friend. Adwa ni wago gino maler. Mone kaka ler. Kwago mamit mamore. Ochudi. Goch na ipenje ne. Kwago mamit. Sani utieno yao. Dong wada go deal. Kwago mamit. Monlo. Kumaloyo ne miwuo okadwa ni weyo gik mamito. But you know it's a parody obviously. Samoro konya loe but and I hata believe inge gaman. Magic touch. Ne wadwa ni wagol challenge. Wadwa ni but jopiny kik thuwa gi wuon thum. Wadwa ni wago challenge. Wadwa ni wago gini parody. Parody. Wan wago parody. Gik mawero to nono but koro wangi quality mar studio. Wacha vita. Toka hapa. Nyakoro mogine wan kaendi iluongo ni Utawala Studio. By the way, engineer osechako tich. Odwa ni olos parody moro kama serious. Iluongo ni Adwaro kosidwa. An. Omari jatu. Kata poka wuka. Yeah. Aja tu ko sawa. Dong anyisi ni yer parody ta. Koro wacho ne idwaro gulo parody ni kara yer maber ma jopinyo yede. Koro wacho ni wa compare quality ya baba. Rembo. Though, okay, not for competition purposes. Yeah. Ere kaka inyalo compete gi ng'ate gire, by the way. Yeah. Mano to koro Jeff Himbi dwa kawo gini. Goya mar dindi yuda damoki matin. Ichiem mariek kaka wuon thum nosewacho. Kikigoye mar competition. Acha ukora. Ero kamano nyakwara mogi mapodi luongo ni LTN kuma mopande inyenyo elela. Iwinjo maber kabisa ni kawuono kopo ni Jeff Unyatanga nyalo yudo chance ni ati inuoyo tatu bora. To nyalo beti gi maber. Mano bi okrosati chaka medo. Kanyan sawa. Awinjo ka jopiny wacho ahinya ni en Unyatanga. En Unyatanga. By the way, kakisomo to mori. No, actually, Facebook okang'enye gahinya. Nini mane magime? All over from YouTube. TikTok, Facebook okang'enye, but aneno ka bedo tagged though. Okanyacho no kane, okang'enye. But aneno ka bedo tagged. Kuna kaka winjo misesoma dik moko. I feel like kumbe my work is known Kenya nzima, so it's a win-win situation. Yeah. Winjo maber. Ine bazu. Kikoni jopiny ni bwana sani to koro ine bazu bwana microphone koni luo ya. What am I? No, you don't declare. You know, a king, you don't declare yourself. I declare a career. I don't know kapodo kan bazu maro. An bazu kozo kan bazu. Hito in bazu. Declare. Jeff Unyatanga is declared with the power bestowed on me as the truth matter. I now officially endorse. Dona ko ni atiyo gi gima jopiny wacho. Koro according to gima jopiny wacho. But gima ng'eyo, every lion is a king in his den. Okay, don't cross lines. I mean, no ka atemo bedo safe with my words. Okadone I watch gima timre dala word Phoebe.
to ambe an gi dala na koni, you see. Ka wuoyo dala ng'ato marach, sama dala na pok aloso maber. Muma wacho ni kiki ne mane wang kapok ineno yien chiki mane wangi. Ang'o mineno ga wang ng'ato? Olo so muma yene truth mita kamagi gopoklo yaba muma binge no kangena dhi chopo kanyo no ningo kara sengaro na kero dhi chopo komanya kambi isa okana so muma. Otherwise, I just want to appreciate everyone that has been there for us, those people that have been watching, you know, our fans. I love you so much. In fact, I do say that you are our kings. Kawuono ne wan kacha gi Eriko Chogo mabende makoro o mako ben Eriko mabende koro mabende mano inspiration from ena maratu onge makawe kuom gima na winjo mana chon from Ramogi gine aga pat roba gi no ka winji gi lendo ma jo motho ano ka nyawi weche mu winjo gi wuoke weche ka wuoke ode ko daure mano bawacha na wacho bende wenye ni kezo hii no pako jok mo osebedo ko support wa wan ka echa gi Eriko Chogo wuod kone makawuono omako gino koro kineno koler ngeni Eriko Chogo anahero ga gine kanyendo. Director wan gi Michelle mwenyewe mabende owacho ni en owe kitandane so na gine kanyo biro chung en chunyu in fact pinyo seru tigine kanyo joma no support wa Kisumu kaendi machalo kaka Lawi Jakabonyo mon miyo to pidho wago. Thank you so much Lawi, med ye mondo mon mang'enyo med weki imed pidho wago, mano ng'ama chunye le. Jothumbe moko mon weko to wuor Lawi to tinga nyaka gi gach dhako luoro koda Kisumu Jeff Wonyatanga kata kobedo ni producers moko pondo chiemo, Jeff to pondo to chako omi. Thank you so much. Kanyeriam. Ingene mano pogre neno mani golo last time. Mano no mamiriam. Oi pondo makidhi oko matin. Chiemo to kepo. Ok momi awacho ni pondo kidhi oko matin tiduogo kawa. Otherwise, thank you so much. We love it. Rituru iluongo ni Rembo Parody. Olwar kaje channel na iluongo ni Omari Nash KE Parody. Ok en for competition. Giriti mondo mi gi jiose wacho ni bwana isebudho ka poke drop nwa parody. Bwana ngaduru gini wago parody. En ikete ka. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogo ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thom achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watimne the winners modhi bedo go.
Gima obiro timo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipin mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa e thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamano ochung'nwa e thumbe ariyo, wan go Jode Wuod Ndheo ochung'nwa e thum achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ng'ama bende ni oko kanyo nyalo wacho ni bwana ana support event, ana timo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation, wakete mana ka. Ang'eno brother. Ariwondo galo chako pur kawuono, yae wonya gingo mako pur kawuono, nyathi gamilo donje pur kawuono, yae wuorga jombi omako pur kawuono. Apuro oduma, warego mogo berna, wapuro nyaka mariewa, waruo nyuka tomora, wapuro nyaka rabuon, wametho godo tonyong'a, jipuro dala teleng, urito kwayo oduma, umiyo dhiro idho malo sana. Iwachone joma kwecho idho malo sana, joma puro tinde to tin sana. Mak gi mchinja, joma ohero tich be tin sana. Otike waweyo dhi e puodho, waweyo dhi e puodho. Ojode Wuod Ndhiwa, ojode sirikal. Puodho, yo puodho, yo puodho, yo puodho. Puodha ka puro to berna, puodha ka puro to berna, ni berna ka puro ga puodha, onge berna ka puro ga puodha. Ana penjoga be puro, ana penjo be puro, samori dake boma ka, to be puro, ini dake boma ka, to be puro, yero duma, to be puro. Mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Ma Jeff Onyatanga Nyakwaro Lendo, ineno LTN, Luo Trending Nation. Kama mopondo, inyenyo elela. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae, kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN.
Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.